socio-economic development, there is a requirement that we need to continue doing more research and more innovation to get sustainable programs that will ensure that our country is not left behind, including in technology. Jatelo no bende koro medo nyiso jonyuol e pacho kae mondo kik gibed kod luoro moramora ni mar gedo mar klese mag grade 9 dhi rumo kapok jopuonjre mag grade 9 odonjo skul higa manyien. We are progressing well with the infrastructure of grade 9. I know that's what the concern of Kenyans are, and I'm going to issue a comprehensive report on 18th of this month. That is next week, where I'll give you the exact figures and where we stand vis-a-vis the classrooms. In terms of the teachers, the retooling is taking place. The employment of 20,000 teachers is ongoing. Bende owacho ni omenda mar somo makamano ibiro chwal ne skunde kapok oromo higa manyien. This third term, the capitation was received 2 days before the schools opened. So we are in progress and we'll be working to ensure that schools get capitation before they open, so that there is no, suffering of the teachers and of their teachers. We are working with Treasury to ensure that the figures that will be required for January are released just before the schools open. Higa manyien lai mar somo mar CBC igeno mar donje grade 9 katen migao mar somo dhi nyime kotieko chenro mar gero klese ma jopuonjre biro tiyo godo higa manyien. Riwruoge mopogore opogore mochung'ne weche mag somo medo golo pachgi ewi kaka migao mar somo osedeko tieko gedo mag klesego ka koro ni to dong' mana wige matin to iyawo skunde. Kaka ileronwa kod lipota marwa Hilda Ubuya, skunde mag ji giwegi negi ikruok makare ka mago mag piny owacho to podi. We know very well that many schools will not have met the timelines of preparing classrooms for grade 9 because other than the classes which have increased in primary, the numbers are also there. And then the issue is not the walls. Teachers can teach anywhere, even under trees. That was it. But now we resourced adequately. Mano en duonde jagoro maduong' mar riwruok mar KUPPET ka e kinde machiegni ne oyango ni somo mar CBC onego rangi kendo. Aromo kod Dorcas Wanja ma en japuonj maduong' mar sikund primar mar Tharaka Nithi lero kaka gisechako chenro mar rwako jopuonjre mag grade 9 higa manyien. Wakati huu tumejiandaa vilivyo pamoja support kutoka kwa wazazi wetu. Tumeanza tayari kutengeneza darasa la grade 9 kwa sawa kuasha in watoto 100+. Wakati huu wa likizo tunahakikisha tuko na computers na institution for preparation of the grade 9. Nyawad Gilea Mudhoni ma en japuonj maduong' mar Jibali Elementary Private School e kaunti ma Nairobi wacho ni klase mag grade 9 oseikare. Vitabu vishatoka na walimu wameshavipitia ili wajue ni vipi tunafaa kutumia ili wanafunzi waweze kusoma vizuri, na pia ratiba imetoka ya matayarisho na vile masomo yanafaa. Leo medolero kaka jopuonje bende oseikore yorendo makare mar rwako jopuonjre higa manyien. Kumekuwa pia na masomo ya walimu ambapo wameelekezwa vizuri na kuonyeshwa jinsi wanavyofaa kufunza hasa gredi ya 9 ambayo itakuwa ya kwanza. Kata kamano moko kuom jonyuol nyiso luoro kaluwore ni gionge kod ler mar buge maginyalo nyiewo kapok tam mokwongo chakore. Tunajua serikali na provide vitabu, but hatujui kitabu kama kipi chenye ni muhimu cha kusaidia mtoto. Information is really hidden. We don't know what the government is providing and what parents should provide. Ne Nyakalondo Maramogi, nyinga Hilda Ubuya. Medo winjo weche manyien gi Roda Odhiambo. Jotelo mopogore opogore medo mana lamo kendo goyo debe ne mane Prime Minister machon Raila Odinga mondo obi obed jakom mar duol mar AU yiero michano bag higa manyien. Woman Rep ma Mombasa Zamzam Mohamed wacho ni Raila nigi lony moromo e weche mag telo kendo nego miye sir e yudo komno. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aweze kumtangulia baba Raila Amolo Odinga apate kiti cha African Union. Wangapi mnasema tunamuombea dua Raila Amolo Odinga? Tunamuombea dua. Manake Raila amepigania taifa hili, kweli urongo? Na sasa miaka yake imekwenda, si ndio? Bende omedo puoyo jatend piny Migosi William Ruto kuom siro Migosi Odinga kakoro kwa jo Kenya mondo med mana goyo debe ne Raila. Lakini bado ana ujasiri na ana wisdom ambayo inahitajika African Union. Ndio maana umeona amewekwa kwenye kinyang'anyiro hichi, na ambaye anamsupport ni rais wetu wa taifa la Kenya William Samoei
Hiyo inaitwa broad-based government. I ask you as East Africans that we stand united behind the candidature of our former Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga. Mane mabendo kelo e giko mag weche manyien e yorno maradimba gelak seche gito magithund weche mabende ne waikoni. Jogo mabende chichni gin jokuo jamni ne onego dichuo moro otieno manyore gweng' ma Wahanda e South East Nyakach Sub-County. Jotich mag kar thieth ma Nairobi Hospital obwogo dhi ng'anyo bang' ndalo 7 kaluwore gi telo marach mar od thiethno. Kweth jodonge ka chung od bura mandhiwa e kaunti ma Homa Bay kwayo jatend migawo ma kojolo mar arita ma iye Musalia Mudavadi mondo witoko okang' mar chugo sub-county manyien e Ndhiwa. Mane mabendo kelo e giko mag weche manyien e yorno maradimba gelak seche gi watudo koromo kanyo saa 8 kod saa 9 ne weche manyien e yo machok to koromo kanyo saa 10 ne mago matuch e kor gwenge. Mago ne weche manyien gi Roda Odhiambo. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche mag tuke en ni kocha maduong' mar tim mar Gor Mahia Queens Francis Ochola wacho ni tim Nero sani kale midhiero maduong' mar omenda kaluwore gi bedo ni gin gi ot mowinjore gi chul kama jotugo dake. Kaluwore go Ochola, klab Nero nokawo jotugo. Kaluwore go Ochola, klab Nero noketo geno margi kuom Jolawi Obondo ma bende nyaka sani osegwe tao kawuok e klab mar Gor Mahia kaka operations manager. Mane en jatugo mar Gor Mahia no bende wacho ni ne giyudo nyithindo mathoth manyiri amatugo ne klab Nero kowuok kor gwenge machuno ni koro nyaka gidag mane club house. Changamoto tunapitia tu ni hiyo kukosa udhamini kamili juu wasichana wengi wao nusu ya timu ni wale wametoka nyumbani na mahali tuliwaweka kambini. Sasa vile wanakula, vile wanaishi na kujiuzulu kwa maneja Jolawi imetuacha na pengo kubwa sana juu ofisi haikuwa na habari kwamba kuna club house. Kocha Nero maduong' mar club Nero mar Gor Mahia Queens kata kamano wacho ni tim Nero osebedo katimo maber nikech gisewito mana tugo achiel kende e lwet Kayole Starlets kuom tuke gi 5 mokalo. Kwa sasa bado wanajitahidi, performance hatujafanya vibaya sana. Kati ya mechi 5 ambazo tumecheza hapo nyuma, kwa mechi 5 tumepoteza tu mechi moja ambayo tulipoteza mchezo dhidi ya Kayole. Kwa maana naweza sema wasichana wanajitahidi zaidi. Naomba kama mwanza pata usaidizi zaidi, najua matokeo yatakuwa bora zaidi. Manager tugo mar Harambee Stars James Situma sani koro nyiso afisi manyien mar Football Kenya Federation kokalo kuom president mare Hussein Mohamed mondo ketie Kenya rang'iny mabende tuke ma ibiro go Kenya nyalo kelo ne Kenya omenda. Kaluwore gi Situma, KPL to gi Women Premier League onego bed gigo eko manyalo pim gi rang'iny mag timbe mamoko e Afrika ma ugwe kata alwora ma Sekafa. The top league, the second league at least, they're gonna clear structures. Maybe for that they just need to monitor those two top leagues, both men and women, and then maybe the lower league inataka restructuring because the moment vile ziko sawa. We have division 1, we have division 2, rival county league, sub county na regionals, so we need a lot of restructuring down there. Komachielo bende Situma dwaro ni FKF mondo ne ni timbe manie rang'iny mamalo ochopo dwaro mar license mar CAF kaka yo mar neno ni onge ng'ata mikumo kasane madhi gocho ne piny Kenya e pinje ma oko ochopo. Ni kuangalia tu how now the key members who are players pia wanaweza angalia na hizo zitakuwa pia the involvement of the federation together with the club, make sure that they come up with a way of making sure that the issues players zinaangaliwa. Because at the moment we have the issue of club licensing. I think if we can implement those things as a club licensing, because we may solve a lot, like 90% issues market players because they go looked into. Teweche mamoko en ni jatend migawo mar tuke Kipchumba Murkomen osingo nobiro tiyo kanyakla gi tim ma kata kweth manyien mar apisi manche noyier mateo riwruok mar tuke mag adhula e pacho ka FKF. Maeri luwore gi yiero mar Hussein Mohamed kaka jakom manyien kaachiel bende gi McDonald Mariga kaka jalupne ka gibiro tiyo kuom thuolo mar higni 4. Tuliona uongozi ya uchaguzi ulifanywa na tuko na timu mpya ambao wako na energy ambao wamechaguliwa na members ya football wenyewe. Sasa we have a new team in FKF. Murkomen nomedo wacho ni en gi yie gi telo mar Hussein Mohamed kod McDonald Mariga. Na ninataka kuhakikisha wananchi kwamba ni Hussein Mohamed na McDonald Mariga na timu yao hawa
watabadilisha mpira yetu, kwa sababu ni watu nimewachunguza, tutaweza kufanya kazi pamoja kama Ministry of Sports in a transparent manner and in a very accountable manner kuhakikisha our football goes forward. Hussein Noka Uthulomanik mwendo mabende nosebede apisno chakrega mar gana Rio kod 16 toko machile weche mang'weche ni jaloch machon Daniel Ebenyo to gi jaloch ma Tokyo Marathon Benson Kipruto bilo telo ne kweth ma Kenya ng'wech mar kilomita 25 mabro timore Tala Stila Kolkata chieng' Jumapil. Ebenyo manoketo rekod ma saa 1 dakika 11.13 geto matimo maber kendo bero rekod mare ka Kipruto mabende nche noloyo midila ma bronze tuke mag Olympic geto mari yudo midila mar goldi e tukegi mabende otugo kuom thuolo mokwongo. Kweth makamano ero biro kelo Kenya kanyakla kama jo Kenya mamoko Bravin Kipto, Anthony Kipchirchir to gi maringo kuom thuolo mokwongo Asbel Ruto bende biro bede ng'wech makamago. Magi weche tuke nyinga Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Sabirio kalo dakika 19 tineni thuolona mar bedo studio serumo kata rumo kikisudi ya wiye lweta Kasuku Rafael odhita e chenro ma Donse Tuesday edition kanya sach ko rit morita watudre sa pagarie wange mar Odhiambo Ramogi TV kawuono wadhi bedo kod Dr. Miss Kela mano en daktari ya wa mama. Dr. Miss Kela wadhi bedo gode penj laktar sa pagarie wange mar Odhiambo Ramogi TV kawuono wadhi go mbaka kotenore kod weche mage thor wach en koso nyalo mar nyuol kata en chandruok manyalo miyo joma mine ok nyal yudo nyithindo. Ma en twak madaher mondo miwiji kaka ng'ama miyo kaka ng'ama wuoro sa pagarie wange Ramogi TV kamwacho ni penj laktar wango nyago kinywa chakwa tem kendo sa 4 wange oriti masane. Kenya kalondo mar Radio Ramogi wish you a Merry Christmas. Radio Ramogi kar chuny jaluo wish you a Merry Christmas. Radio Ramogi give you sasa. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Radio Ramogi, the station with the best music. Best music. I love the music. Best music. Ma Radio Ramogi kar chuny jaluo. This is Mike the DJ Kenya. Kilo ya mabele eye bakangoka soutien maboka mobali te Charlie Salaka James papa na Sacha na Gabriela maman Léophine Longo Kwakae Kadel Misala Gode Shongo Motoke na Charlie na Tikala Nangai se mwana mawai Tabako ebala litamu ya baninga Vade soaye Satna tiana pale kumakolaki Sakanga iseso fonseranga Bijuna ngai atalo poko komi Na yosema ya kampambe Kakwaza moyindo pembe kasiba Mora kase moyindo na ye Loko langa yose mwa mabena sali Yoko inonga Ola munyo swakange na motwali puta bwadiye Nagandela David Salaka Motopamba Jérôme Nora de tous Bongisa Waralupaka Teddy Boarke Ibriete Masaka Sebo Sala Sofranse ya l'amour Salaka Mota Dikanda Wana Kotala Koma Akibekle Lokolanda Kwa Matanga Bakomba Kate Oya Bolingo Oya Charlie Ebominga Salaka À chacun son tour sur le coiffeur DG Oscar Okombier, Atipo Kevin la main noire, Magali et Patricia les jumelles, Willy et Sandoko. Nania côté sang centre de recherche, Nanuka Formilia Bolingo point jour, Charlie Salaka Kozonga Didier tout. Mikala Mile Kipe Mingyo, Charlie Tindelanga Taliloba, moi et mon aboitolette, Bolingo et Komisa Alpinis, Nescatengo Mbaya Bolingo, Charlie Salaka, Yondelien de vie. Jérôme Fila India kartelinga kapitite Okwa komi bomano kola bolingo Oya mi pesa koma zobae La leli amu Lokola mwana nzambe ne kuruzo Eli
Sabatani Mabondele Charlie Salaka Charlie Laba Sabatani Freddy Chikambu Ngini Nangwasi ya Charlie Salaka Van Karen Mama Ware Oza makase koboyanga moto linga kimingi Amurango yembisi ngana donala Olingo na ezaraki nzoka silikote Oelingi akote eza opelenga na koti na kangami Nakoma kozangise pa mosala na zwakambo Ekomelinga kukulelo mbena luka ya bipai biso Pambasaba koma kosekenga Charlie Salaka Inu Mwanza Zongodelisa mpondo ni mbondo na matamesa Rufenzinga Mwaboka bonezanga tea Potengu Sinita ilenga Motama yenzimulate motama komitunwa Na dejonge estenzinga Nzoka fleur d'amour ezalaki na kati ya motema sembola bolingo ebungomete jeve mwana foto pagnole le bon ami kili na mibanzi na ya lokola fande na pamye ya ekli Charlie Salaka Donald Makumbu motema Marina Herman Mambololo Katange Gilore Kongo na leli amu lokola mwana nzambe ne kuruzu Eli Laba Sabatani Charlie Salaka Charlie Laba Sabatani Ngini na ngwasio Charlie Salaka Les Makaya Ngini na ngwasio Modogo Mongale Chantal Makaya Ngini na ngwasio Romeo Ngi Astutiama Ngini na ngwasio Clifford Besa Angela Bilombo Mama Iwan Ngini na ngwasio Pachele Lamento Gisle Lif Ngini na ngwasio Sina Etoa Serge Fils Ngini na ngwasio Avenzingaye Deni Audrey Nzimba Ozo makasi akoboyanga moto linga kimingi Julia Buka Hamurango embisi ngana donala Olingo na ezalaki nzoka silikote Oelingi akote eza opelenga na koti na kangami Nakoma kozangise pa mosala na zwaka mbongo Ekomelinga kukulelo mbena luka bipai biso Pambasa bakoma kosekenga Charlie Salaka Urselo Tonadio Zongo belisa pondo limbondo na matamesa Mwaboka bwenezanga te akotengo Isartel bien à Joker Adibo Sinonde Os Bolingo ezwi batude Suse bolingo Charlie Nana buena tina ye Kina kota fulu po alianga na koti na motema na yo Charlie Salaka zongai Emery Alcatel Mawio Patrick Mongala Mèche Blanche Passion sangakola kasara ya salaki la menopause Kasya salaki la elike jura komota Isaac Kolingo ne komi mose lukitinga Pilipili la tomate balata kafarese Moko jave babete kipe moko Na komi na confusion brenguka Koto aveugle mpe ayebaka déception Ines Kalema Joli glane komo Bougie barake Justice kanye mer moko Ino engatse Christian Chong Lisette Mbalawa Charlie motema mamole ofine bolingo na bango fu Eza te notsanga babakisinga kisanwa pamba e Yango na koma kolela kiroshida masi Bolingo lokuta, bolingo liyoto Ilirishoko mavima kwa kiki Krista Nandeli amu lokola mwana nzambe ne kuruzu Eli Laba Sabatani Charlie Salaka Charlie Laba Sabatani Menu Dolia Nakati ya arène Alain Ntsuka en pole position Isombo Stella Mama na Londres Dylan Ben Armel Mundele Bureau Val Idriss Braza Papa na Stardi na Sarah Ouais Et Dingombe le créateur Okikolo Lopango Éloge te soit le CMG Précieuse d'injecteur Fondation Bouya Solidarité Firo Galliano Passi David Dollar Paul Manaka Ngini Nengwasio Ines Bokwango Christian Double Impact Ngini Nengwasio Bougie Barake Chrisinge Ngini Nengwasio Cheni Okuya Kondion Bessa Bébé Ngini Nengwasio Régis Matoila Tony Vassili Ngini Nengwasio P.A. Kemi Jipe Mvuma Ngini Nengwasio
misako wenga motolinga kimingi amorango yembisinga na donala olingo na yezala kinzoka silikote poyalinga kote sa ofelenga na koti na kanga upala nakoma kozangise pa mosala na zwa kambongo amasta bakoma kosekenga jolisalaka zongo belisa pondo limbondo na matamesa maboka bonezanga te ya kotengo naleli ya mundo kona mwana nzambe ne kuruzu eli lava sabakani Charlie sabaka Charlie lava sabakani eli lava sabakani Charlie sabaka Charlie lava sabakani Mondo Emilia Simbo mwiri koda miso tuwango kasikiza tunumari D star 860 star 416 hash. Mondo Emilia Simbo mwiri koda miso tuwango kasikiza tunumari D star 860 star 416 hash. Mondigen kungu det bonyo e kind kute mamoko mamako bando kod nyanya tigi Radiant 120 AC kod Fidelity 400WG mawuok Corteva Agriscience. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Citizen Duke, the home of discount. Biscuit molose da ng'iny mamalo sani en mar ng'ata ng'ata. Ka iero chiemo mamit kendo yot chamo, maidore e nengo moyoyo kaka e snacks, to tem Sunfit Club 99. Giyudore e kidieny mag ndhadhu mopogore opogore, ka paket yudore e nengo mar Sh99 kende. Yud Sunfit Club 99 e duka kata supermarket mantiere machiegni kodi. Sunfit Club 99, feel good, every bite high. It's just halftime, but coach anaitasawa. Yet, una feel like you'd have done more for the team. Una feel ungefanya more dribbles, more side steps, more runs, and passes. You wanted to look more into the opponent's eyes. Mpaka wajue korada. You just wanted more game time. That thirst for more is what makes us Kenyan with a cold Pepsi in hand. Hakuna thirst we can't quench. Jaribu Pepsi, made for those that stay thirsty for more. Sasa Pepsi inapatikana kwa maduka karibu nawe. Bed jaloch mar $1,000,000 gi mwandu mag Hotpoint kod LG. E kinde nyasi ni mar sikuku, yud mwandu mag LG manengo gi oyueyo nyaka tamalo 30 e mwandu kaka fridge, washing machines, microwaves, TVs kod soundbars. Nyiew mwandu gi kokalo e dukni mag Hotpoint kata inyalo nyiew mwandu gi kasto ichulo bang'e mano kokalo e mbui. Bende inyalo yudo thuolo mar loyo omenda maromo $1,000,000, wuodh ndalo 2 e piny mar Malaysia kata yudo achiel kuom ute 9 mag home makeovers e gwenge mag Nairobi, Eldoret, Kisumu kod Mombasa. LG, life's good. Le Grand Président, Ingenier Wodefibi. Ndani ya Barikiwa Studio. We, don't say, don't say. Kasuku Rafael Wodenyechula. Subanis Boy
kutoka Nairobi hadi Kisumu, Mombasa, Kakamega, Webuye, Moyale, Garissa, Mandera, Mtito, Andei, Voi, Kenya mzima hadi diaspora. Donse kutoka Nairobi, Kisumu hadi Mombasa, Machakos, Kakamega, Webuye, Kikambalaga, Moyale, Mandera, Wajia na Voi, Mtito, Andei, Malaba, Boda, hata kule Amerikani, Europa, hata Asia, watu wanapenda donse na Kasuku Rafael. Kasuku Rafael, le champion. Selection Mari Marmbolo, Donge Moro Ogana Luo, Donse imepenya dunia nzima. Mafundisho yako ni ya kuelimisha, unaburudisha wananchi kwa hali ya juu. Migori morte, Homa Bay morte, Kisumu morte, Nyakasiaya, Kabamba, Jimijo, Donse, Yawa, Jimijo, Donse, Nakasuku Rafaele. Ndani ya Radio Ramogi, Karchunja Luo. Yes, Nikoromugi Kasha en Kasho Dong Daka Prokoda Beach. Amarom sa Aboro Chenro Bironika Chenro Mara. Donze then Tuesday edition Kasuku Mtanis audition makawono na ingia mtaya kwakos kamora menti mtaya kwakos abrodonje murangini to happening kitu ganis to erika kaboteri kacha marmi yuto makage kacha zeusangoi losangoi tima ngoza teach me to mimulu malwedon en machalon nade no yokoramogi my young things koro bro bedo koritulo yomakare Kasuku Mtani kachi yokoramogi za ngini jomachalo koda josi dundo bronyisa ni he ilungo ni Blackie Airpal dema persana dia bronyisa ngeni samoro bro yogo na stima but ndio hivyo tena malilungo li Blackie West Blackies Mkombo naga Kira of the Sudanese okege matino welcome in Mariwanya Chulas arokini machigni kamora mora interiors Mwazi gonga hadi misha mavipis nyakora mogi thulu machalo kama koros kama kawas kama dawas ngino machako call kupaseji na paseji kusha paseji sa goods guys to walo wari kacha maninding Malo, in the